ol Kalauni politically nikech in jalonye weche mag politics to mulo bende en political scientist owacho ni kong'iyo kor lwasi mar siasa to ng'e ni koth biro chwe chieng' ma kama politically e yor siasa onyisa ng'o hie gadiri manitie nikech king'iyo kaka ne sirikal kata jok ma iwacho ni siro sirikal machiegni notiyo kod mwandu ol Kalau nyaka yiedhi ma oter ol Kalau yie oter e lo motwo mondo jogo dhi ong'ad ga ng'ada oro winji ni to mit yie chalo nade kaka Gachagua wacho ni en wuon odwa ni hold Mount Kenya mondo bed ni gweng' ma en wuon miwinjo duonde ODM nyiso nang'o is it the right time minyalo wach ni koro wach mar zoning chawinjo bed ni bedo iwinjo but yes yiero matin manotimore ol Kalau duoko mar yiero no en duoko mane wang'eyo ok en duoko mopogore ne wang'eyo ni DCP duond bura mar DCP ne dhi yombo ne wang'eyo ne wang'eyo nekech nyathi ka nyathi tugo mane dhodgi mano ne dhodgi kune mane gituge onge ng'ama ne dhi riembo nyathino ka tuge dhodgi sami ng'odho mano oliombono mano dhodgi DCP nolos gi Rigathi Gachagua mane dhode mane home turf ne mane ground ne to ng'ama ne omako komni ne en Jubilee mano dhod Jubilee mano ok dhod ODM koro kipenja politically mondo aduoki duoko mar ol Kalau ose confirm gima ne wang'eyo ni kawadhi e yiero mar gana 2027 nyaka koro wago kwano mopogore nade kwano pogore kama nekech kidhi e yiero ng'ama chung president nigi jalupne to jalupne ni be nyaka kele kura jalupne ni nyaka bed jalupne ma winjore e gwenge mang'eny mondo mi bed president nitie gimiluongo ni 50+1 to kisiyudo 50+1 nitie gimiluongo ni 25% atamalo 25 e ng'enyne counties 24 koro kipenja counties adi mane ol Kalau dong'e mana Nyandarua kacha kende 46 gi ang'o madhi timore nitie gik madhi timore koro politically speaking William Ruto oseng'eyo ni osiep kinde gi jo Central osekethore William Ruto oseng'eyo ni joka oseweye William Ruto oseng'eyo ni koro nyaka los osiep matimata gi jok ma ya Western, Nyanza, Coast, Northeastern, Eastern matimata mapati leader wanyiso wagacha mano e osiep makoro William Ruto aloso sani kichaki ng'iyo politically joma tie sirikal maya Central Kenya ginadi king'iyo cabinet kende gin ji mang'eny na 7 king'iyo PSS gin ji mang'eny 18 PS 51 18 ya kono CS 22 8 ya kono to king'iyo Tagalang ji 67 ya Mount Kenya ni public service to kanitimo siasa iwacho ni noter nyaka yiedhi no kotere pap dong nitiere dam kuche madwaro yiedhi to kineno ni igero reru oter pi oter stima oter mogo oter meko to giwacho ni William Ruto wan to wabo chamo mana fea kosechamo fea to wagine wabedo beda otka to kichamo fea to ng'ama ne kelo ni fea mondo birom kode mondo mini wapang chenro mar 27 to dagi do ng'ama chamo fea wacho ni aisuru oselal koro William Ruto sani politically speaking ong'eyo ni gweng' cha onge gimo dhi yude to koro nyaka riwre gi joma moko emomiyo wan kaka ODM wang'iyo gima notimo ol Kalau to wacho niya ne giyudo komachiel kende e kombe 10 mag by election mosetimore giyudo achiel e wi 10 kan mwalimu teacher tamak taketo kamacho niya simulator poor performance tiende niya ne gifail tactfully giyombo strategically gifail nang'o nikech
giwuoyo marach ma giwacho ni gin ok gidwa maendeleo. To chik to wacho ni jatend piny onego ter maendeleo kamoro amora. Giwacho ni ok gidwa yiedhi, ok gidwa wuoche, ok gidwa meko, ok gidwa ndara, ok gidwa stima, ok gidwa pi. Itimo gi nade? Dong' iweri kodgi. William Ruto, jopiny ni kodi. Gweng' achiel kotamore, chom Western, chom Nyanza, chom Coast, chom Eastern, loso osiepe. Kisa loso osiepe, medri teko mondo mikwadhi e yiero mar 2027 wati mata. Sani iparo ni jopiny to kosomo gimotimore Olkalau. Jopiny osomo gimotimore Olkalau. Iparo ni jopiny wacho niya, debed ni wan emokelnwa yiedhi, emokelnwa wuoche, emokelnwa ndara, emokelnwa stima, to wakawo to wacho ni erokamano kura wabiro migi 2027. Joka no dagi bati. Ne gidagi nango nikech ging'iyo Ruto to giwacho ni Ruto ni ng'ama rach. Ruto ni ogidwar nikech jatend gi miluongo ni Rigathi nodhi okelo propaganda, jo Kisumu luongo ni atrocity propaganda. Ni winjo kowacho ni kama ne timo yiero mar Olkalau ni mine 68 nobedo raped, miriambo. Nowacho ni IEBC tiyo gi sirikal mondo kwal kura, dong' ne giyombo. Nowacho ni police nego ji, dong' ne giyombo. Koro wang'eyo ni kara IEBC ni en transparent, accountable, gik makamago. Koro kwa di 2027, kik ng'ato go koko, nekech kaka ng'iyo ni, kaka some, politically, kaka some ni, onjalo jagot. Sa ng'wen okinyi, bro yombo gi. Rolex yiero ka, Rolex ang'o mi yiero? Ng'eyo gima Okango wacho. Yes.